nitie pogruok mang'eny kabisa. Okay, challenges to nyaka bediga seche moko, ok nyal kosore, lakini dwaro ka ilane a lot, ing'eye machalo nade, isome machalo nade, to ka isebedo ni ilane mang'eny, to ing'eyo inyalo ng'e kaka ipitia challenges ma en godo, but onge challenges ahinya. Kaka koro sani, an kod materials ka miluongo ni Ribbon, to an gi material ka miluongo ni Lucas, an gi material ka miluongo ni Lexus, an gi material ka ndigo miluongo ni Crown, an gi materials miluongo ni an kod Stripe. Koro ng'amo biro to kawo mana mare modwaro. To giduto kila material ka material nigi beche, apimo gi e mita. Kila material dhi gi mita. Ka en kaka Ribbon odhi gi 380, ka en kaka Lucas odhi gi 350, to ka en kaka Crown odhi gi 320, Lexus odhi gi 300. Koro lure gi kaka in iwuon idwaro mar shati kosi idwaro mar suit. Awacho ka kata gie sani, dina ng'e chon kata dina chake chon, dikoro an mabor mopogre gi kaka ne an kana kinde mana tueng'o. Dina chake chon digo nyan mabor sana, nikech aseneno kode lokruok, asetime sani 2 years, taseneno lokruok maduong' maloyo kata kinde machon manyocha atueng'o cha. Okay, koro kanye madwa wuoye kawacho niya, kinde mana tueng'o napitia, nitie challenges mananeno. Koro gini nen gima nasebedo kagombo, ineno? Napitia matek seche moko e tueng'o kanyo, samoro bende nende customer omiyi pesa, itiyo gi pesa marach, unaona? Samoro ipo ichamo kata pes customer kapok itiyo, ineno? Koro chopo kama koro itiyo kod pesa ma chako nwang'o pesa no machielo otami, tok ni otami nang'o, iyudo tich dichiel, wach kata mne wik achiel, iyudo tich dichiel. Kiyudo tijni dichiel, ikuong itiyo kod pesa ni ki expect ni idhi yudo pesa moro machielo, idhi yudo pesa moro machielo. Saromo kapok iyudo pesa. Customer inwang'o ka seche moko dwani mondo gol dhao, to samoro ken heroni. Koro nawacho ga niya, ka Nyasaye chieng' moro konya, tacha aloko ohala ni, achaka ayud tich moro machielo mondo atim, nikech en gima nasegombe, en ohala managombo kutoka kitambo. Nikech nanwang' ka koro napitia challenges ahinya e moro chandego. Chopa time samoro akoso nyaka fare ama awuogo kanyo ka adhi ot. Chopa time seche moko akoso nyaka anindo nyaka e stall nikech akoso pesa, ineno? Koro napitia mang'eny, emomiyo nachopo kama koro amua ni alok tich mondo koro abi e maindigo. Seche moko to ne chopo mane adok piny, sana kana tueng'o, nadok piny kabisa, iwinjo? Koro ne chopo seche moko mawacho ni yawa, kapo nanyalo nwang'o yo manyalo loko kod ohala ni, nikech kinde duto wan kaka dhano, wagombo mar mondo mi wasudi, ok mar mondo mi wadog chien. Wagombo mana gima tero wa mbele. Koro nagombo ga ni ka Nyasaye chieng' moro nyalo mako bada odiechieng' moro kendo machielo, tanyalo loko tijani mondo achaka donje tich moro machielo. Emomiyo naamua makora duoga loko ma, nikech nodhi gi tueng'o to nahere, emomiyo naamua ma aduoge ma. Ohala mar uso mar tueng'o ber to ka in kod customers kabisa, to ibedo ng'ama jadieri, ok orach. Lakini mae to koro nanwang'o ka koro ber saidi mopogore kod mar tueng'o. Emomiyo nyaduogo makoro aketo pacha duto ema. Okay, gima nyalo wacho en ni sasa itimo biashara kata mitimo ohala machalo kaka ma, nyaki bed ng'ano manyalo wuoyo kata ng'ano majambola manyalo wuoyo kod customers mamage e yo makare, ineno?
duol ma igolo seche ma iwuoyo kod customers nyalo miyo customers biro kendgi kendo giluongore aluonga. Ineno gibiro gimanyi gibiro winjo mana ni nyako moro ni ga kamoro kae kata stall number kama kamae nyako moro ni kanyo owuoyo maber mano kende oromo kelo ni customer kendi neno ka gibira bira. An gino manyalo nyiso ng'ano manyalo gombo timo biashara kata ohala gi dholuo en ni ohala ko ohala nigi challenges mage, to nitie dok piny to nitie sudo malo be. To sasa ya ng'ato ochako timo hande kik ibed kod chuny moro ni yawa kata kopo ni opodho nigi dichiel tiwacho machoka chaka doge kendo, inyalo dok piny inyalo dhi malo. Koro sasa ya mineno ka idok piny beda gi chuny motegno ni bro timang'o ibro chaki chung kendo. Namba na Kariobangi kidwa yuda ibo yuda e 0720 812 460 mane namba na Kariobangi. To namba na Mama Kina ibo yuda e 0702 240 145. Nyakora moge jwangen geno mara ni sigand Morina Tieno ujiwi e yore mopogore opogore kaka nyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Wakaw yo masani ka waduogo kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Anatemo wacho ni kachako tiyo bachako bedo modich ino kibinjo marach. Problem? Mana gima bro maber ahinya kuoma. Raj ng'eni kawuono ndego leo nikech yamo ng'eny ahinya. Ori pakaw mama na station sa biche wang'e. Kare we adhi monda kawe. Mano ber. Mama an nyinga Sanjo. Niti no seorana picha mari. Adier. To mabiro e toki kanyo mano osip niti machakre chon. The same way Raila Odinga can stand here and tell you we must stop the wrongs, I have also said that I am ready to pay whatever price to make this country change. Romo kelo kanyakla jod bura mag UDA gi ODM kawacha soya mitudogo jod bura bende en achiel kuom gigo ma olosie. Thieth pod orochore kuonde thieth Migori kalure gi ng'anyo mar nurses madhi nyime. Ikitokea tutakuwa pale haraka iwezekanavyo kama serikali kuhakikisha kwamba we mitigate the effects of funding. Ten migao mochung'ne tije piny owacho Geoffrey Ruku ogolo milome madwaro ikruok ne jodak mantie gwenge ma igeno ni biro bedo gi oula e kindeni. Machiegni kendo nyakora moge jwange chenro ni mar ohala gi mwandu kendo en moro mara ni pod ikete e chenro ni arene wachaki nyaka sani. Parni e chenro ni inyalo ndikonwa kikonwa paro mopogore opogore ma intiere godo kaka inyalo bero chenro ma kamae in kaka jaohala kamoro amora ma intiere kokalo SMS line wa ma en 23 kata e mbui mar Facebook yudwa Ramogi TV Kenya, e mbui mar YouTube
kod kuonde mamoko kaka mbui mar X kata Twitter kokalo e Ramogi TV KE. Nyakwara Mokejwang' kawuono e mesawa mar ohala mar juma wamenyo sigand Isaac Oluoch. Isaac Oluoch osebedo katimo ohala mano mar uso kiyo mago migedo godo kata mago minyalo tiyo godo e udi. Ing'adogi Nyakwara Mokejwang' to mana kaka ohala ma en ohala achiel ma ka imako gimoro tiweyo molwar. Mano e giko mano mar mwandu ma bende nyiewo kod pesa mathoth. En ang'o miyo osetimo ohala ni kuom thuolo mohewo higni 20 e kaunti ma Nairobi. Wayudo thuolo mar bet kode piny, omiyo wasiso kachiel koda kachiedh nade ma bende okale. To kawuono kalure kod tich matek motimo, mwandu ma bende omako pile ka pile. Okono adier ni ohala en gino manyalo kelo ni mwandu, kendo kawuono Isaac Oluoch e ja ohala wa mar juma. An iluonga na Isaac Oluoch, to wan partner gi Grefas Otieno. Watiyo tich mar glass mat. Wakao kiyo sheets madongo to wauso ne ji in pieces. Wasetime as from 99 nyaka sani. Well, ni to thoth lakini nitiere moro marembi donjogo nikech ka wabiro Nairobi to ng'ama okelo orwakowa e tij kiyo. Ne watiyo Kamuindi, kane wayudo ka waseol gi Kamuindi to waduogo wachako koro tiyo marwa. Kwanza dwarore ni mondo ng'ato ng'eye, nikech en gima sharp ong'eto. Koro ne ging'eye ming'e kaka inyalo handle nikech inyalo biro kode koduong' kamano mong'adi mochako timo ang'o? Omiyi asara. Koro dwa ni kwanza ikuong ing'eye kaka inyalo handle kod kaka inyalo pime, kaka inyalo use. Yuto tok duong' mana ma wanyalo yudo kaka wakonyogo nyithindwa, to mor biro ga sama yuto ber. To gi sani to yuto ok ber, nikech piny be oridore. To ka Nyasaye be oloso, wayudo ma wachamo, wayudo ma wanyalo tero go nyithindo e skul. Changamoto to ng'eny, nikech kuom sani bei ni malo, kiome to be inyalo paro ni dhi yudo e gimoro maber, to chako obai nikech bei ni malo. Kakiome kod kakidwa no use tek. Chon bitno ber nikech chon ne kata kane ji gedo matin to ne inyalo yudo ka jokiyo be ne tin, koro ne wayudore mayot. To sani to koro ji ng'eny matiyo ohala achiel ni, kasto bende joma gedo be nitiere systems mang'eny mosedonjo ma itiyogo. Moko gin ma onyiepo to dhi oduogo, moko be wadwarogi kuonde ma gigede. Koro kidhi miyudo ka ng'ato gedo to uwinjoru, to omiyi tich mondo itim ang'o, itine. Kamano e kaka wayudo customers moko. Moko be osiepe wakelonwa, nikech ka koro atiyo ne ng'ato to neno ka tiyo maber to kelona ng'ama chielo. Competition ng'eny nikech iyudo ka kata mana ot mani igero kama denyi, inyalo paro ni inyalo dhi dwaro tich, tiyudo ka Muhindi bo biro dwaro tich kanyo, seche moko ja China bo biro kanyo. Koro ing'e ni wan Afrika ng'eny ne waluoro joma oko gone manyalo tiyo maber. Koro iyudo ka tich weyi, tin in ng'ama machiegni, to ikawo Muhindi imiyo tich. Koro en ywaruok matin mantiere.
Nitiere seche ma en malo sana kaka holidays gi, nikech yudo ka holidays jok mang'eny dwa loso kuonde ma gintiere mondo obed maber, koro yudo ka sechego ober kidogo, to seche mano mol to koro nyaka vumilia kaka jomachielo, nikech ok inyal loro tiji ni koro onge. Nyasaye ong'eyo seche moko kiny obiro. Lek to ok wanyal wacho ni osechopo kare, nikech kapod ngima lek ng'eny, gik mabiro ng'eny, ma ok mana kuom vijende ma paro ni dwa donjo e ohala. Nitiere gimiluongo ni kuvumilia. Dwarore ni mondo ng'ato vumilia, nikech inyalo chake tiyudo ka environment ok oyie kodi. To koro ok onego bed ni loro, itemo ma dwaro yore minyalo timego, to ka be yawe ni mondo idwa ni mew ndalo 2-3 to nyalo goyi piny moweyi kin gi tuo. Nikech pressure kosedonjo kuomi, chuno ni nyaka ibed matuo. Nikech ang'o, yawe kin gi geno moro mar ni adwa ni odhi maber piyo. Ohala en gimilombo kaka nyathi, inyuole itere mos mondo oyud kaka onyalo wuoth. To awachoga pile ni kineno ka ng'ato tiyo kawuono kiny oduogo, dwe manyien obiro, higa cha ochako obiro, kanyo nitie gima oyude matin. Koro kuvumilia nyalo mi iyud gimoro. To ka idhi ng'wech to kinyal chopo maber. Ohala ka nitiere weche mang'eny. To ng'ama ni ohala, kawarango mos kata mana e Kenya ka, sekta mondiko ji mang'eny en ohala. Kech yudo ka kata karwa kaendigo wan gi vijende mwaketo kae matiyonwa, makonyowa tich. Ka onge to be waketogi aketa gi yweyo, to ka nitiere to watiyo kodgi. Koro sekta ni emondiko ji mang'eny ma loyo sektas machielo. Ohala dwaro kuvumilia, to odwaro bedo motang' seche te, nikech piny lokore. Inyalo yudo kaka wuono ne un maber, to nitiere gimonego bed ni timo mondo kiny utim ang'o, uyud ka uchenj wuok kama nye untiere cha mondo ubed kama chielo. Koro dwaro rieko ma pile. Okay, koro ng'ama dwa biro ka, ken ng'ama town Nairobi, odhi kao gari number 8 kata odhi kao bus number 32 ma gole Kencom, to biro to weye kama iluongo ni Makina, mlango ya soko. Kodonje i soko ka, to kata ochopo mane parking kanyo kopenjo tidhi kele nyaka i store. Koro kanyo to ler. Aya, ng'ama ayo Lang'ata to dhi donjo gi ndara mapiny kocha, biro nyaka Kianda. Ko Kianda okalo Olympic to biro kamoro ni Makina. Kichopo Makina Market, kati chopo na idho gate mipenjo, jok mane idho gate go keli akela nyaka i duka. Koro wan kama ler ma ng'ama dwaro ayudo mayot. Nyakwara Muge Jwang sigana ka sigana mwakelo ni chero ni mar ohala gi mwandu en mar puonji ni adiere ohala en gino manyalo timore kendo kotaye yo makare ohala nyalo kelo ni mwandu. En geno mara ni kawuono sigeni ariyo mwakelo ni mar Morina Tieno kod mar Isaac Oluoch oyawo wang'i kod apachi ni adieri ohala en gino manyalore kendo nyalo time ma okel ni mwandu. Mane makelo e giko mar chenro odiochieng' ma kawuono. Turi koda kendo juma manyien ka wamenyo ni weli mamoko wadhi miriek ni kaka nyalo chakogi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch.